Bende usetimo assessment moro ma nyalo bedo kata useneno adier penjo maduong' ma sani oganda penjo higher ground ni en kanye? En kanye? Ng'ato penjo ni wadar wan nyando higher ground ni ni kure ma ng'ato wacho ni wadhi to bende higher ground ka ere kaka ginyalo wacho ni wan safe ka waseneno higher grounds mantiere Mount Kenya Kirinyaga waseneno gi Kiambu nono machiegni gi Uthiru kama bende nitiere landslide matimore kendo ineno ka pi wuok mana piny to lowo ruombore piny kendo iyudo ka ka en kama ogede ot nyalo gore piny mano nyalo bedo ni en higher ground kaluwore gi jok moko jok moko nitie higher ground to ok gin safe jok mantie piny koni manyo higher grounds ma bende gikia ni giyud kure kaka Red Cross bende use map gi e kuonde moko manya wacho kuom ranyisi ikono kata Nairobi kar ka jok mane odar Mathare mane kono nowuoge gi ngaoche gidhi kure higher grounds gi gin kanye Nairobi ka kuom ranyisi ka wanyarango Koro gino Cleophas Loche erokamano ahinya. Higher ground kata ibe idak e kor gweng'. Nitie kama kidak ka koth biro to pachi moro nyisi ni kadhi kama to anyalo yudo kar resruok. Koro gino en gima otim participatorily. En gima otim goganda together. Wacho ni ere kuma wanyalo yudo resruok kopo ni gima kama obiro. Onyalo bedo chief's camp, onyalo bedo skul moro moger e wi got. Ineno kamano. Onyalo bedo kata land moro manobedo oweye lakini en kanyo en kama ber oula ok make. Koro en gima jogweng' decide to gi discuss to giwacho niya kae ma ripo ni be ber ka wadhiye titimo na assessment ka be en be en gi those qualities mar reso ji nikech nyaka obed gi access ka gimoro otimore inyalo yude obed gi arita maler gik ma kamago koro ok en mzigo marwa mondo koro wang'is ji ni mae higher ground mari en gima otim participatorily wakawo pach jopiny to wawacho niya ere kama wanyalo yude resruok kopo ni gima kama oyudowa Kaka Nairobi ka nitie kuonde moko mane osemap mowacho ni kae gi kae kuonde ma oganda nyalo dhi. To koro challenges mabede kaka Mathare kata ginene Kibera is a challenge nikech kata king'iyo in king'iyo kaka utego obedo is a big challenge. Mano e penjo maduong' mantie ka nikech Kenya ma wantiere sani ok diwach ni en Kenya machalo piny Tanzania mantiere kod gima iluongo ni ujamaa kata minyalo wacho ni awuok adhi adag ka ng'ane lob cha nitie kacha en lobwa kaka jogweng' wanyalo dhi tiyo gi lob cha kiwuok kacha iwacho ni ooyo